ma chunygi ler mondo oyiew jolgi tero wuodgi skul sekondar ma Usenge mar dhi nyime kod somo mare e grade. Chiengi dhi kodi e yonendo mano makare. Nyinga en Julian Ouma. Parindo achiel kachiel kokal nyaka yorege ko mag tudruok magwa mageko mar wang' buka. Nyaka yorege ko mag tudruok magwa mageko mar wang' buka. Kala TV live YouTube, Kala TV live YouTube, @Kala TV, kachiel koda TikTok @Kala TV. @Kala TV, kachiel koda TikTok @Kala TV. Machiegni. Jatend piny William Samoei Ruto dichieng' ma kawuonendi ne oketo koke e paro giko mago mag chik maromo adek mabende ne ochwal e nyime dichieng' ma kawuonendi. Chike ma kamagi eki geto mar bero chenro giko kata migawo mano mar pur e regulation of aeronautical services worldwide. The bill will establish an authority, the Meteorological Services Authority, which will be the successor of the Meteorological Department, which has operated under executive order under various ministries, and at the present time is in the Ministry of Environment, Climate Change and Natural Resources. Wechemoko en ni dwaro nitiere mondo mi tenda miganendo mano mar somo rangi yonendo mano makende ma inyalo jiw godo somo mano mar kwan e Pacho ka. Maendi en kalure koda lipot nogo mane gol koda dul nogo mochung'ne weche giko mago mag somo kotenore koda kaka jopuonjre mane otimo klas 12 higa mar 2025 koro ni to ne otimo kotenore koda somo nendo mano mar kwana mane oyango ni jopuonjre mago eko makwan gi pili na tatu, kwa sababu tukikosa msingi dhabiti unakuta kwamba wanafunzi sasa wanatatizika wakifika darasa la 5 waletewe algebra hawawezi. Kwa hivyo kama tungewekelea sana wale walimu ambao wanafanya kazi katika PP1, PP2 na wale ambao wako grade 1, 2 na 3 waweze kuona ni mbinu gani ambazo wanaweza kutumia kubadilisha vile ambavyo wanafunza. Utafiti ambao ulitolewa na Usawa Agenda ambao ni shirika ambalo tunashirikiana ulionyesha kwamba ukienda darasa la 4 grade 4 uwapatie mtihani wa hesabu wa darasa la 3 ni thuluthi moja tu au 33% ambao wataweza. Kumaanisha kwamba 67% au wawili kwa kila watatu walienda darasa la 4 bila kuweza kugawa, bila kuweza multiply na mambo mengineyo. Kwa hivyo tukilenga hisabati katika msingi, tunaona kwamba tutaweza kuboresha performance ya hesabu katika nchi yetu. Wechemoko en ni anyuola moro maidore Uasin Gishu koro ni to nitiere koda lit kachiel koda kuyo bang' wuodgi moro koro ni to ne kawo ngimane oko yonendo mano mar dero kalure koda wang' manendo mano mar tuge ko mago magoyo punda kata betting. Anyolendo koro ni to oyango wuodgi nendo kaka Davis Kipngetich mane giluwo ni osebedo ka otimo tugo mano mar goyo punda kochakore higa nendo mar 2018 kata kamano kane ochopo higa nendo mano mar 2025 koro ni to David Kipngetich ne ochako goyo punda koda omenda go mago madongo ka bende odiochieng' nendo mano manyoro ne